Machigni kendo nyako Ramogi moko kuom Jokanyo mag ANC obuogo mar thicho ko jagoro maduong' margi Omboko Milemba kuom yom tich. Director mar siasa duond bura no Omulo Junior kod jotelo mamoko mag ANC seyo Omboko kuom koso chia mar tego duond bura mar ANC nyaka ne miye lemo makamano. Jotelo koro miyo Omboko jumbe 2 mar lero gimomiyo kik gigole apisi. Chris Owino nigi ler. Moko kuom Jokanyo mag duond bura mar ANC obuogo mar thicho ko jagoro margi maduong' Omboko Milemba ewi jwang'o duond burano. Kagitwa kod jofwamb weche e log tich maduong' mar ANC e buore Nairobi, Director mar siasa mar ANC Omulo Junior kod Jokanyo mamoko omiyo Omboko Milemba jumbe 2 mar lero gima omiyo konego thiche oko. We want to give the Secretary General of the party, Omboko Milemba, an ultimatum of 14 days to show cause why he should not be suspended or dismissed as the Secretary General of the party. Yes. And if he's not going to showcase or maybe show cause why he's not doing any activity in this party, then we are ready to take over and have a new Secretary General of the party who will take the mantle and run the party as it is required. For Omboko Milemba, as the SG of the party, you are the engine of the party, you are the spokesman of the party. Take it to places. We are behind you. We are here for your support. But in case you are not going to showcase that you are up to the task, we are saying we are no more going to listen to anybody who will stand on the way of ANC party. Chama chetu cha ANC ni chama ambayo ni chama tajika. Kila mtu anaitambua hili chama. Na wakati chama inanyamaza, chama haina msisimko wa kisawasawa, na walio wengi kama wanachama ni akina mama na vijana, ni kitu ya kustajabisha sana. Jotelo go wacho ni nyaka ne Omboko Milemba ka olemo mar jagoro maduong' mar ANC duond burano osebedo mbek. And since we elected or appointed the Secretary General of the party, who is Honorable Omboko Milemba, the party has been very silent, and we can say the best word we can use, the party went moribund. Gisingo mar luongo romo mar Jokanyo duto e Kenya mangima mar golo oko jotelo mag ANC mayomyom ponono ni ok gilokore. And we are going to have an election. Those people who are sleeping in position is just a privilege they were given to fire up the party. But if they are sleeping, those who want to call this party their own, they'll be in for a rude shock, because this is a movement that has come up from the young members of this party. Jotelo go oyango chenro mande ko Jokanyo manyien kaachiel gi bago yiero mar kor gwenge mar ANC e higani kaka yo mar tego duond burano motelo ne yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag oganda kod tenda rita kwe ywago medruok mar siasa mar koko e kaunti ma Migori kendo gichiwo siem ne josiasa